Mokwongo anyalo anyalo wacho kama, wach mar baba kawo thuolo mar donjo e broad based ne en idea maber nikech Cleo ok dwa gore higni te. Onego chop e seche moko ma bende koro kata wabet piny koganda mar Luo to wawacho ni koro wasegore moromo. To nikech sirikal ema nigi mwandu, to mwandu imiyo ng'ano mohore. Kendo amor nikech thuolo ma baba nokawo mar tiyo gi wuod got omiyo koro waneno gik mang'eny madonjo. To nikech kata gik masani timore Homa Bay dok en tudruok maber ma baba otudore godo gi wuod got de gigo onge. To wan kuom higni nyaka ne independent chakre, wan nyaka sani koro eka wanyalo wacho ni at least sirikal omiyowa ite. To sama sirikal omiyowa godo ite ni an adwaro ni mondo adwaro ni mondo wakaw opportunity ni kik watug go. To nikech ma kendo e thuolo ma wanyalo compensate godo higni ma ne wawito. Dholuo wacho ni higni mane bonyo chamo. Walosuru gigo mwanyalo loso ka baba pod ngima. Walosuru gigo mwanyalo loso sama pod wan gi relationship maber gi wuod got. To nikech mano e legacy mwabro weyo. Wanyalo bedo leaders to ang'o mitimo ma jopinyi ne parigo? Igoyo agoya ji kata inek aneka kata iyeny ayenya mitieko hiki te. Chieng' moro jopiny ne wach ni i an to Millicent nang'eyo kaka ng'at ma kanorado gi ng'ato to goyo malwar. An ang'eyo Millicent kaka ng'at mane jakuo. Ang'eyo Millicent kaka ng'ama notimo nono. Kik wawere wachop e kiwango ilano. An akwayo ni wan luo wabolre uru to nikech mae sa Nyasaye ma Nyasaye omiwa godo thuolo mwanyalo timo godo achiel, ariyo, adek. To ewi mago duto, wa embrace uru jotendwa maluo mana e sirikal. To kendo agone baba erokamano kendo akwayo ne ngima to nimar kok en dok wachopo kuma wachope ni. Thank you so much. Takawo thuolo ni bende mar goyo erokamano ne jo North Ward kuom chung' koda kendo anyalo nyisogi ni kamoro amora mabete I'm always thinking about them kendo gimoro amora manyalo yudo wach mar North Ward.